jok ma responsible for pimo penjo no ero. Aneno ka ote medo donjo medura meda oro ote aneno ka jomoko penja ni to welo mamoko ne kanye gineyo gibiro. Koka mano wawinjane na pach oganda mantiere county ma Siaya kaka na gitwak kodwa TV mar Ramogi motelo kiny ma kawuono kanwa penjo gi kaka Honorable Ombaka jod bura margi mar county osetiyo. Wawinjana. Enen mama biro kinde mag kampen minene. Ora kwa mama mondo bedi ng'at manyalo lime nyaka joge kata kinde mag kampen. Mane wacho mawinjo ka nitie kama pek ibiri winje maoni mag jopiny ywak magin go. Welal kabisa nini mana kinde kampen kodi rete kodi television. Mano kende kwayana kende mawinjo ka jopiny kompleni. Bedi machiegni kod jopiny iwinjo ywak ma josian go. Ombaka tam 1 notiyo, tam 2 gi tam 3 ok otiyo. Koro akia noduoga tiyo jomage to kata kana ogoni kura wan joma chuo. Ok consider wae ofisika ng'ama dichuo man musika wuok gimoro. An pok aneno kata nyathi moro mamulaha kowuok gi tisu kanyo kata mana gigine gi kony moyo yote kanyo. Kose kony ni chiwe ng'eruok kata kichiwe ng'eruok bise tiyo wen joma tindo ti mondo Siaya odhi mbele. Ulichi tije duto ma women rep nochako ma Siaya County kaka mini game nochako maber. Up to now sani okoti. First time mare mano yiere higa 10 wale kitiyo gore grasanga noti maber gavana mokwongo. To nyaka joduog kende women rep mara dek okoti. Koro wan wakwayo na women rep ma Siaya County. No dog oti tich manonego bed notiyo. Wakwayo women rep ma Siaya County oti. Kantie kamarach ma senator dhiye giwinjire gi senator gi governor tich ma gisetiyo nyaka ne gidonjo office kar gi dhada dekno pok waneno kar gi dhada dekno women rep olal onge. Oro wan ka jalego wakwayo women rep duog ma ichu CBD chuny town kama onego bed office nitie to office ogo kifull 24/7. Wan kaka vijana, wan kaka wafanyikazi wa Siaya podo kwanene kumombaka Ombaka otimonwa nyaka neno yiere higni 10 gachiel masano setiyogi. Nikech kumose kada luongo wae bua bete kode piny onge, kumose rome kode bua wacho ne sitwa onge, to kaitedo kada siti ofisa Ombaka to kony mora mama yudo onge. Ombaka ni anene mani TV lakini gik mnene japiny dwaro kuome to kwane kotimo. Nikech kata nyithiwa mani school always ok chopni kono bene wacho kaka jomoko timo kuonde moko machielo. To korang development Ombaka osebedo katimo okwane. Koro gima chandwa kabisa kata machanda modangi kuom mama Ombaka. Nene oyiere gano tiene wa mama kende kuseno oyiere notiyo ni jo Siaya County mzima nikech kata wa mama ywak kata na pesa moro ma ok malo kucha mondo kelo mami grube gi bende onge. Nago mna dhoge malo kucha to mama ywak ground piny ka. Koro awakwayo women rep marwa mondo tinwa kaka women reps moko tiyo oko. O bet no linga to pesa to malo kucha diere manene nani tiyo Kisumu women rep manene tiyo Kisumu no tiyo motegno kabisa to nego be nokopo gi mama cha ne timo Rosa Buyu imane Rosa Buyu ne tiyo maber kabisa then olinga office no linga no bet kanyo kidi kanyo kitero forms ma gi moko oge gi mitimoni en olinga koro wakwaye ni mondo tini jo Siaya. Mama kane oyier mokwongo nochako tich maber. Mama ne nobiro ka imigawo mar Uwezo Fund notemo mayude noyudo pesa. To gimotama ni gini notime mana first term. Second term gini nodhi bolal. Kadwe kone mama ni Uwezo Fund kani ikelo madipon jomoko noko chulo. Tidwe kona joge emane Siaya kama ngima nitie joma nyien mabed wa pesa ni. Mama jogi mikete ground ok ti maber. Ok nyisi kaka tich tire. Moso Siaya sub county. Siaya sub ko alago Songa sub county. Onge lweti kama osechope maber mwanyalo wacho. Especially town Siaya kai.